Idiyo gi. Asire gima wacha medi Brano tika miyo lale. Yes. Gima jatelo gada wacho ni en gima very important. Awinjo ko wacho gima muhimu kabisa. To gima wacho ni ing'eyo ni bende otimo ranyisi kuom jatend piny masani kaka neno wuok. To nowuok e yo makare. Ok ni ati nodhi ni tielo moro ni koni to tielo moro ni koni. Nowuok to nodhi ba giduogo giriwre gi ker makoro nowuok Uhuru Kenyatta. Ineno. Nowuok e yo makare ma ji nong'eyo nowuok. Koro gima timre sani. Ang'o momiyo nowuok Midiwo? Kae gima dipo ni nitiere feeling mar dicho ni e iye. Ma ok watete adund bura nikech ng'ato nitiere e iye. Jogi odwa chomo wach tir. No, ing'eyo. Ing'eyo ni ati mokwongo an kawuoyo. Awuoyo kaka ng'at mong'eyo ber mar chama mar ODM. Nikech kata king'iyo Kenya kata East Africa, kata Africa mangima, onge chama minyalo pimo gi ODM. Ineno. Ma bed ni ati chama nyuolga ODM ema dikoro sani onyuol nyithindo mang'eny moloyo. To gima timre nyithindo to yes chama nyuole gi nineno kata wan gi governors, wan gi MPs mang'eny. Ineno. To gima timre ji wuok to ji ok wuok e yo makare. Ni ng'ato tielo moro ni kata tielo moro ni. Kodi winjo bed ni wuok nang'o Midiwo? Kodi. Yes. Kodi kose yieri kuom ranyisi wabunge mokari adek manokwongo dhi ka. Yes. Kane gi feel nodigi ne gindika barua to giwacho ni ati wan koro waneno ni kocha ber, kocha imiyowa thuolo makare, ma bende kwadhi kocha wadhi kelo maendeleo ni jopiny kaka wadwa. Koro kane miya dakika matin. Koro ka dine bed ni gitimo kamano be sani di koro onge kata ng'at mawacho wachi. Alright. Erokamano Bati. From discussion ni achako go osiepnani okodi. Osiepnani odire owuon. Because osiepnani en ng'amoro po ben understand wach dicho moingo wa mwabet kani kopogre koda. Kech osiepnani an kawuone kang'e lakini wuon gi neno osiepna. To bende no kali dicho no. No, ineno wach mar dicho. Nitie gimotemo wacho. Wawe atiek. Nitie gimotemo wacho ma ok donjre koda. Ma beda bedi ni wane bunge sani nikech anta dhi donje bunge. Jopiny la kata ka dhi miya telo 2027. Ma beda bedi ni wanie bunge kanyo. Da wacho mana ni ati Mr. Speaker is out of order. All right, sir. Oro gima timre. Wachen mara. Ineno dicho, yes, wachen mari. To dicho mwawuoye en mar rawere manigi tama. Ok ni ati di ni ati kata kineno ber